lwasi ni. Koro pesa FLOCA ni otemo tiyo. To en mana pidho Mano e yien gima kende. anyalo wacho. Eric, en mana pidho yien kende ma utimo kod chenro koso nitie gik mamoko ma utimo mopogore kod pith mag yien? Erokamano. Aparo ni last financial year kane implement FLOCA, ok en kende yien kende mane wapidho. Iyudo ka nitiere gwenge mang'eny e county ka ma drought kata oro goyo kabisa. Koro nwa prioritize bende pi e ward ka ward. Iyudo ka nwatimo over 42 water projects. Wan gi 40 wards. Nwatimo pi e ward ka ward mondo mi watem ni kuondego ma drought kata oro goyo kabisa oyud pi. Kendo achiel kuom awacho ni wan gi capacity building. Jowa osebedo trained ka ginyalo deal gi climate change. Nikech training is very important. Kaka jaber moro wacho kanyo maber ni jowa chalo neno gini ka Greek ni to climate change ni en ang'o. Koro kosetimnegi tiegruok maber to gidhi elewa ni kare gini ok en gimoro ma en ok en dho ngere moro malich ahinya. Kare en mana lokruok mar kor lwasi ma kwapidho yien to wadhi thiro. Kwakunyo pi ne local communities to wadhi thiro. Kwagero water harvesting, I mean water dams kata ponds wadhi thiro. Kwatimo water harvesting, rain harvesting ma iyudo ka ji nigi ute mag mabati. Iyudo ka nitie pesa mabedo allocated jogo magombo notim water harvesting timo gi pesa mar climate change ni. Koro ne ok en mana pidho yien kende. Pidho yien achiel mana kuomgi mane county government o implement. Erokamano. Ang' aduogi iri mondo mi penjo pod thoth ahinya kotenore kod lokruok mar kor lwasi ahinya kaka counties bende osebedo katayo chenro ma kama. Wan gi mor ni mar wan kodi ka Eric Omolo imedo kolonwa kaka sirkal bende ma kor gwenge kata ma counties osebedo katayo chenro gi duto. Tadana kaw yo masani nyakoro Mojwang' kaduogo ka antiere koda twak mano mar COP29 ni podi. Waduogo ka mondo warange koro wagole malo Baku, Azerbaijan, Eunice noseduogo. Brenda kaachiel koda ka Eric gi an ne waluwe ka wan Nairobi ka kod konde moko. Ang' waduogo ka mondo warange kaka wanyalo chwale nyaka e kor gwenge. Bende koko migone pinje mamalo ka kata Global North bende inya gone kembe mantiere e Kenya ka maketho kor lwasi kopogore kata gi pith mag yiende. Bende wanyalo wacho ni ma kambi maolo pi mochido man gi chemicals mager kata kwiri mager e aora.